gintie mang'eny monego be ni koro ji ng'iyo makare. Kaduoki twak Nicholas iwacho ni temo mar mondo mi kaw ngima ni tiel ariyo nokodhi kare. Tok mano ponono imbe akia ni nitiere kod ranyisi ma bende Joseph owachogi to niyudo kony e yo machalo nade kata ere kaka nochopo kang' ma koro paro makamago lal ni koro iwacho ni kaw ngima na ni ok ni kare nitiere iwacho ni there is more to life. Okay, mane na dier ni mar mokwongo an nan ng'at moro ma en outgoing kata kaneno kan asomo nan iluongo ni extrovert ng'atno ero ma wuok oko koro bang'e kane oyud ni an gi tuo mar obwongo to adoga ibedo ng'at moro mo ochako dak kien kende. Koro gima nokonya matin en ni nan gi owadwa moro ma nohero gandega thumbe mag rege gi to nonoga ka anana kenda. Koro en manopenja ni to apenji owadwa ibro nindo ganda seche te okiteme kata mana winja thumbe gi matin titemi duoge e ngima. Koro achako winjo thumbe go tachako duogo mos. Koro kana duogo mos tema gi support group manadonjo wan gi national support group mar jogo man gi tuo mar obwongo miluongo ni USP Kenya, Users and Survivors of Psychiatry Kenya, wan gi Bipolar Heroes Foundation, wan gi Mental Voices Africa, wan gi Champions Inclusive Community Kenya gi thoth. Koro kana adonje grube go eko achako nwang'o ni nitie jok moko be man gi tuo kabila man goni. Koro ema nomiyo koro achako loso gi ji kendo aduogo e ngima makare alafu ema koro nachako tiyo matek kuom wuok e gimoro miluongo ni social anxiety newach be mano be en achiel kuom gigo mane jolony mag thieth nowacho ni an godo. Nokanyal bet kama ji ntiere kata madhano ariyo kama mabed gi thuolo. Koro nachako konyera awuon kawuok e shida go eko through support group system manayudo mag national go eko magin online platform. Tiwacho ni nichake wuok e gino miluongo kanyo ni social anxiety. Nyaka Ramogi jog nyalo bedo ni neno okinyi makawono to wacho ni yawa social anxiety ma Nicholas wacho ni to man